gi kwayo mang'eny mokalo ariyo. Ka wadhi gi kwayo mang'eny mokalo ariyo, to i kwayo go nyaka yud man gi pek ahinya to gi ma ok ni gi pek marom gi machielo. Yot mondo opponent ni okaw maonge pek omiyi, kae to trade ni gi mane in go gi geno maduong' kata gi pek ma pek ne ni malo. Gimomiyo awacho kamano en ni an aneno ni gima jo Kenya onego bed ni dwaro sani kendo monego bed ni babo telo nwa wamanyo en electoral justice. Wamany sava, kose yaw sava mwayudo ni Raila Odinga ema noyombo. To kare mondo miye telo, kae to duok cost of living piny, oduok Cherera fwe tich, gik modongo te onyalo timo kae ne kom. So an kipenja pacha kaka ng'at achiel. Tanyalo wacho ni wabol gik modong piny te, wamany sava. To kose yaw sava mwayudo ka Raila Odinga ema ne jo Kenya miyo teko ni mondo tel negi e higni 5 gi. To ka utelo aito gik modongo te onyalo timo kae ne te. Bedo kod gik moko ang'wen nyalo bedo ni kelo pogruok keto koso kelo wich bar machalo nade. Bedo kod gik moko ang'wen go an aneno ni kelo wich bar mang'eny, to miyo siasa bende donje higni mang'eny nikech sama tin jomoko paro kaka nyoro kanyo babu wuoyo. Ni neno ka chal ka gimo ochako med weche mang'eny gik nyiso ni samwa dhi nyime gi ng'anyo gi gimoro amora matimore oko kacha imedo ei ng'anyo gi. Nyoro speech mar baba nyong'eny gi wach mar Shakahola. To yes ok wawach ni rach mondo mi owuoye, but koro omedore obedo achiel kuom gik mamoko mwamede ei agenda wa. To aparo ni mano nyalo miyo wabayo mwawe gima important mane en nikech kata mana Shakahola no for example what trust baba kaka jo Kenya.